Kamora mora ma intie jara malo Lwe TV en okinyi maber. Wantiere kod tarik 20 dwe mar 12 higa mar 2017 ma Indian tieno mar nono mar oboke an Jefulo. To an Rita Adhiambo. Wantiere kod oboke ariyo kaindi, antiere kod oboke nero mar The Standard. An gi Daily Nation. Kaito bro chako mana mapiyo kod thor mar wach mantiere obok gi kiduto. Gima duong' manyalo neno ni nitiere kaindi mabendo mako oboke ariyo gi kiduto en ni nyoro ne oik migosi Francis Nyenze. To waneno ka jotendwa nochopo kanyo. Yeah. Raila ne nitiere kanyo gi so many leaders from Ukambani. Jotelo ne ochopo kanyo ero ka bene koro negi oro otegi mag lit kod kuyo mogik ne moluor migosi Nyenze. Nyasaye oket chunye kama okwe. Kaito wach mateno kate kaindi to kaindi bende aneno ka intiere. En mane kanyero koro kete e yo mopogore to konieri en ni migosi Raila Amolo Odinga wacho ni kata nade to nyaka bi acham muma. Kata dibed ni maindi mabro kelo tho mara ayie timo kamano. Waneno ka wacho ni legacy ne ni jo America wacho ni Raila keto legacy ne at stake. Chamo muma no dhi ketho gik mang'eny mosebedo kochung'ne. But en wacho ni o insist wacho ni sani onge gima odok chien. Nyako chama muma kaka nopango. Nyako chamo. Koro wacho ni kata jogo wacho ni maindi bro ketho ranyisi timbe mabeyo mosetimo mano ero ok en gima sani obadhe. Yeah, wacho ni sani odhi mbele onge dok chien. Yeah. Koro badho joma neno ni mano rach. Oh yeah, mano koro. Aneno ka wach machako mipe kaindi mantiere oboke ariyo gi kiduto en ni Matiang'i sani koro kelo chike manyien kendo nowacho ni odi register driving schools duto kuonde mag puonjruok riembo nyamburko. Owacho ni koro omagi otiko margi mar tich nyaka chak rangi ni to ne olos gi yo machalo kata ne gibedo constituted e yo machalo. Iparo ni maendi nyalo konyo e duoko chien weche mag masira mag wang' apaya. Aparo ni mago nyalo duoko chien nikech kwang'iyo en gi measures mokelo mang'eny kae. Owacho ni dualling of the roads at black spots kama ntiere ga accidents moko mang'eny. Gidwa keto ni mondo gin gi dual carriage. Kor at least gari ka ringo koni to moro ringo koni. Machalo ga Salga gi Sachagwan. Yes. Tiparo ni ang'o momiyo Salga ni eri gi Sachagwan mana kochopo dwe mar 12 mag nyasi kama indi ema weche mag masira mathoth timore. En ni oganda iting'o mathoth e gari koso drepe tiyo ka gisemadho gimoro. Iparo ni ang'o matimore nikech kinde ka kinde en gima nyaka waneni timore kama indi. Kwang'iyo Jeff ineno ndarano osekawo ngima mang'eny. Koro ndalo ma wane festive season kama kaka no wacho ineno ka ji wuotho mang'eny ndara ka to drivers be ol gitimo trips mang'eny mohingo kaka gitimo ga mok ginindi fatigue ntiere ka jok momer be nitiere ng'eni en festive season kasto be jok miting'e gari gi biriembo gi marach to gi lengthi to be remo be kwayo garemo kanyo ineno ka ido no ik ga jok mang'eny so many bodies mano otho to ik kanyo maybe ntiere jok moko onego dwari mondo oik gi kanyo to koro ik gi kanyo. Koro gin spirits be wanyalo wacho ni ntiere nikech jok mosetho kanyo ng'eny to miko kanyo be ng'eny. But after all gimonego wacho ni ji onego bed ni bedo very careful. King'iyo ko wacho ni speed bumps onego bed ni keto kanyo. Road signs ntiere gi markings bede foot bridges kanyo. Ndara wa be onego bed ni loso maber. Measures make Matiang'i gi aparo ni nyalo konyo. Mana winjo kanyo ne wacho ni sikunde gi ekimag puonjo ji riembo nyamburko puonjo mana jonek. Na wacho ero kaka ne okete ne mi wacho ne to obedo wach matek machalo nade. Kaito ito boke mara uchiel kaindi kwadhi weche gi kichalre achala en mana iko mar Nyenze chande migosi Odinga ne kanyo ero mana kaka na wacho ni I'm ready for death after my swearing in declares Raila. Manyiso ni oyie kaw any prize that comes with it mondo mi ocham muma kaka jatend piny owacho. To benwa expect mondo Uhuru Kenyatta odhie ikoni. Eno wacho nyoro ni oparo ni onyalo ne ginyalo rado. To aneno ka Muturi emane nitiere. Chal no oro speaker Muturi. But gima timre kae Raila wacho ni okodok chien. Ka be US giri wacho ni oginyal but ngeni issue mar dialogue ni osebedo koluongo mang'eny. To kane ka president no wacho ni onge dialogue motimo. Odwa mana weche mag dongruok kende. Make dongruok. To ngeni siasa ok en campaign. Politics is even allocation of resources. Nyaka sani gima dhi mbele gima Uhuru timo en politics, distribution, implementation. Koro campaign cha is the beginning of politics. Koro kapo ni Raila chamo mumani.
Mano crisis, this is still gik monego bedni Uhuru kaw seriously. Tino ka MPs mondo gilosi dialogue ni e gima important. Yeah. Erokamano. Itoboke mar 7 kaindi ne okayo Yoweri Kaguta Museveni ni e pacho kaindi. Ne obiro timo limbe kendo wachano komi pe kaindi e wacho ne piny mar Kenya sani koro pod loso kod piny mar Uganda mondo mi extension kata yaro SGR mano ero reru mabende no biro manyasani niri kadi e Kisumu port mondo mi obed mayot. Igeno ni maendi en achiel kuom weche ma Migosi Kenyatta kod Kaguta Museveni lose. Yeah, na nantie Kisumu. Kisumu port and very stagnant, so it is not growing. So kineno Kisumu County, gi work on mondo ports magin dormant go, mondo gi bring them up, mondo gi chak tiyo. Mbita Giri, Kisumu go and connecting to Uganda. Aparo ni mano gima nyalo konyo nikech kineno the train timo goods to tingo ji. Extension of that kadi up to Uganda nikech Uganda ngeni depends on our Mombasa port. Kora paro ni mano gima ber manyalo time mabe Tanzania kanyalo biro to donje. It will help on cutting of course nikech koro my infrastructure mitiyo gi Kenya gi Uganda Tanzania bana go bedni donje kata gi Rwanda. Kora paro ni mano mondo ne weche go kuma wuotho bed mayot ka kod wala kae taneno karo were madibone dwaro tich nitiere kaindi iluongo ni Kenya Youth Employment and Opportunities Project. Nyalo oro ote mari kineno oboke mar The Standard ite mar 9 ibiro yudo kaindi gin job applications. Jogo kuma sebedo karango tije irango oboke machalo kamano. Wan kae be Ruto wacho ni obro miyo jo Harambee Stars million prabich. Yes. Kapo ni gi qualify for Nations Cup. Million prabich. Yeah, 50 million. Naneno ka sani ne gido omenda maber kendo chal ng'ato ka ng'ato mar Harambee Stars dhi nyasi ni rigi omenda mok tin 310. Mano ero omenda mang'eyo ne jomoko ka omule to en omenda mabende nyalo konyogi e weche mathoth. Kaito mana weche go kuma sikunde reta kaka na nyisi nyoro chane ni nitiere skunde mag boarding mabende koro ne osebedo identified ma idwa ni mondo miyo yaw bede gi skunde ma ji dakie yaw bede gi makoro ji nyalo dokie dala manyiso ni en boarding school to gi day school mondo mi intake mar jopuonjre ma dhi class 9 obed mathoth. Aneno ka ni gin ka indi Starehe Boys ni ka Nairobi School, Moi Forces, Afya Parklands gi skunde mathoth Kenya oboke ni rito ibro neno king'eyo ne jopuonjre mano timo penj mar class 8 Matiang'i ne wacho ni giduto nyaka giyud slots kata nyaka giyud chance kata thuolo e class 9. Aparo ni mano gimano discuss but ka gidwa ya wings go ano gi ya wings a national school mago gi schools ma very disciplined. It will need a very disciplined team mondo ensure ni bede magi yao maji dhi to duogo no okkel influence e boarding ka nikech nitiere wach drive kana nyithindo tingo gik maricho gichagi donjo go days. Kata nitiere jok ma hepo koro gik makamago but kiketo gi national schools magi schools ma disciplinary actions kanyo gin ga very high. We mondo otem ngeni change okinyal tamuri kapoko tem. We mondo gitem mondo kapo ni okotiyo ginyalo dok back. Ginyalo reverse. Ka waneno ka Uhuru be wacho ni opposition has failed oversight role. Waneno ka Uhuru Kenyatta embe ocha opposition negi gore pinye tijgi mar rango kaka sirikal tiyo kendo sirikal tesre koro dwani mondo gi tijgi no ero maber but kori ngani opposition wacho ni embe kutima maber koro ngama ok tima maber ka India ngama cha opposition kwani ne constitution masani it is not within the constitution onge opposition leader as in opposition okomigi that role ma it is defined ma kata yudo ni Karaila oko ka hotelo to enonyalo bedo opposition leader mani gi benefits so it is not actually there one managi minority leader in both houses. That's true. Koro gima timre I don't think ni Uhuru ni en very serious. The most important thing in government onego be ni provide schools, roads and all that. Criticization come from anyone ma kionge telo no in opposition so onge kaka Uhuru nyalo nyiso wania ni opposition is failing wano kwa elect opposition people elect the president we need ni these school jobs onego be ni jinigi jobs corruption onego be ni deal go koro kene gimo mi wacho ni oywagore ni kwetho mbalo kod piny wacho onyalo wacho but kosetiyo tije Asto kaparo wuo motegno e wach no ero mar Kiambu ka achiel kod weche gweko mag secession mabende koro gana mamoko dwani mondo ji secede. Wach mar secession yeri en wach mosekelo pek ahinya ka idwani mondo mi opog Kenya. Jomoko wacho ni mondo mi obari dhiang'. Maendi wach makaparo koro wacho ni oken wach maber. Wach mar secession yeri mondo mi oganda secede bende oken gima yot. Kaparo wacho ni beduru mos saa pok ochopo ma oganda pogore. Weche mag Kiambu County bende manokalo chik ni atama no 70 mag jotije duto nyaka bed locals mana kanyo bende osekelo liet ahinya e wach ni. Kage wacho ni weche go mag the National Cohesion and Integration okoyie weche machalo kamagi. But to kaparo ni ribe bende en gi lake ko wuoyo be gitiyore adieri.
Mano penjo manyaka penjre. Koso gin gik mawacho tinde joboke kae to girumo gi kae. But kori nino gima timre, secession en gima onego bedni en last resort. Pogo piny ok yot. Yes, ok yot. But everyone nigi right of self-determination. That means ni kifeel ni in minority, okine I belong, so your rights are being oppressed. Inyalo secede. Mana paro ni mano onego bedni bedo mogik kabisa. Koro nego sani waket tenge. Wane ka weche inyalo losi. At least president onego bedni winjo wach Raila kocha mumuma wach people's assembly go mago gik monego bedni wang'iyo. To gik moko ka Kiambu pass such laws ngeni mago kelo a lot of disintegration. Koro ji ochako chwanyore chon. Koro miyo sa mar pogruok pokoromo. Pokoromo ka kwadok e weche mag do aneno mana ka nitiere MCs ariyo mag Coast kocha chande mabende no lalo bura e nyim do kana oyure ni ne ok oyiergi e yo makare. Jo wananasa ka be ywak ni the ODM neno kaka hinyo gi wach mano mane walo si nyoro cha podo dhi mana nyime to kawuono be nitiere PIC ma yiero koro nitiere jo Wiper madwaro komno gi jo NC koro wabro neno kaka bro dhi mbele mana wacho chande secession talk is poisonous to our growing economy manengo endi ja lony ni ritemo wacho ni weche go ko mag pogruok en wach mabiro keyo kendo yiecho dongruok mar uchumi marwa neno ka ji mathoth wacho ni pok sa oromo mana kaka wacho ni ero mondo mi wapogre pod wanyalo bedo ni ji kik losi ingeni ji onego beni loso wach secession kikwaling mondo ji owuoye mondo kila ng'ato wacho ni gini ber to gini rach to mano dong itede ok itede ingeni kise loso chiemo nyalo to ni chiemo ni poko tiek ok ober kawuono ok wabichame kawuono wakane for later kata osekethre we wawite atoni jener bende jondiko gi jolonyo ndiko ne kaindi ni bende oganda oyire kod weche go mag treason kana winjo ka James Orengo wuone wacho ni charges mag treason gin gik ma ok yot wacho kapok ng'ato time koro Orengo no wacho ni owe preempt gima chalo kamano ni maindi ok ginyalo chung ti wacho ni chal ni nyiso ng'ato ni in kinyitho onegi wuotho ng'ato mana ka ng'ato setho ok ber ka inyiso ng'ato ni in maendi isekoso kosa machalo kama to poko tine koro aneno ka nyoro bene ne ochako twake wach mero aturi general onego beni advice ok onego beni ka outside achiel ni Raila kocha momo ni ebro bedo treason onego miwa because all advice as a state ok en advisor mar Jubilee party is advisor of the country koro onego beno wacho ni this is what the law says wholesomely nikech the law niga gi both sides kama and what is it the specific act manga to team but bedo no advice on one side no apparently okomi people the clear picture ero kamana ateno kana ti kora gi the standard weche modong mag tuke ka achiel kon mago ala mago duto wabro kelo no mesa mar ka weche manyien wach ma didongo do e oboke no mar the Daily Nation onelo to ni Moi University podo bedo bad gi puonj wach lo weche mag chike weche mag chike nitiere gik magayo gi kanyo mondo giwere gi weche go to be ka wan gi ng'at moro ma no bedo Court of Appeal wacho ni 21 years nikech no defile nyathi matin ne obambo nyathi obambo nyathi ma 13 years old mago gin nek osejuogi mago iluongo ni juogi to wan gi 38 billion ka bomiwa for the war of malaria HIV kaka no wacho nyoro gi tuberculosis 38 billion medo kede godo kore tuoche go koma ga HIV and AIDS NGOs koro walo e nyasi ni mar Christmas oganda wa nyaka tan oganda nyaka bed ni kata kadiponi idwa dhi bedo kod mor mago eko mag madho kuong mag madho amuna mago gik makech nyaka ibed ni katek ka gombo hingi kata ka dendio hingi nyaka ting' rabo yunga mano gima nyaka wanyiso oganda wa ka ing'eyo ni ng'ame dhi tudori godo weche mag chodruok ok en ja odi midak godo nyaka iting' rabo yunga kamora mora ma intiere mondo mi kik yudi e line marakwaro to bende wanyalo wacho ni sani nyithindo mtiere moloro jo high school eno ka gintiere dala gichal giliet to gichal nyithindo madongo magi ilongo ni defilement to bende obeni engage gi nyathi with under the age of 18 gi e wechego koro kapo ni dendio hingi ntiere jok madongo mosekalo 18 at least obed gi consent no kikwa wadhi chuo kata nyiri kik dhir nyithindo matindo mondo koro yudo ni their future bedo at stake imiyo gituo kati ichako keto ne gigo ngima ne gitopod gintiere school rabo yunga en gima ok wanyalo weyo ma ok wanyiso onego beni gitiyo gi rabo yunga sana rabo yunga kata ka in nyama chalo nade anawinjo ka joma olony wacho ni kata ng'ama miyo ka in gi dichwe ot to dwa wuok odhi wuoth to ikaw rabo yunga moko iketne e bag mare ka wuok mano itamo wach no kusiye godo mana yiere go but nitiere jok ma rigid koro weche ute we jo olos kendgi ute
Nge wacha aparo ne wachopo e giko mar nono mar Boke Okinyi ma kawuono kaka nokelo koda ni Jeff Lo to Andrita Dhiambo. na kwacha kora kendo e chenro mamoko uritu. Erokamano.